nyuole gi weakness ne embe entierego. Omiyo samoro kitere secondary to kinyal konye. And that is why the government nokelo gimiluongo ni CBC. Ka CBC ka nyathi manyalo timo kata mana weche mag suko directly itere e line no. To kiyudo ka secondary ka titere to ng'ama nyalo konye wach mar suko no onge. Omiyo wayudo ni mano bedo challenge ne nyathi ma onge gi rieko mamalo ahinya. Kuonde mag somo romo nadi kech ikono ji ne jopuonj onego bed ni puonjo jopuonjegi. Kuonde moko aneno ka samoro klas oting'o jopuonje malok kata mana 60. Japuonj kwan jopuonje be nitiere moromo, to kuonde mag somo bende nitiere moromo samo keto tim gima chal koda mae tim. Wayudo ni jopuonj tin moewo nyithindo ma wan godo. Nyithindo ng'eny. Kiyudo ka klas achiel iyudo nyithindo ka nitie kata 100 gi wiye. Ma sirkal onego bed ni ging'iyo chenro ni to ka ginyalo kelo jopuonj maber ma gimiwa maber, then definitely duoko maber nyalo yudore. Nikech ka in kata gi nyithindo 20 in a class to kata mane ok nyal cha inyalo konye. To ka in gi nyithindo 100 to gin 100 to in kod ng'ata achiel kaka japuonj ok inyal konye maber. Un kaka usewacho nitie midhiero ma ukale, un kaka un stakeholders, un jokanyo go sekta mar somo, un tang'o mutimo, sirkal dwaro mondo kel klese moromo jopuonj, un ang'o musetimo kata mono onego tim mar bero chenro ni mar somo? Wagombo ni mokwongo gindik jopuonj mang'eny. Ko gisekelo jopuonj mang'eny to nyiso ni duoko dhi bedo maber mbele kanyo. Facilities bende ka onge, nitie nyithindo moko manyalo bedo kata mneti yien, japuonj bende achiel. Koro gigo ok nyalre, kigoyo the balancing ok donji, and therefore wadwa